Ariyo mar chenro mar duol kamogo e mbaka dwer winjo pachi bende 2-3-6-0 kaka inyalo yudo wang'iswa kama intiere kama inene Ramogi TV gi pachi wach mar ng'anyo ni kare koso ok ni kare. Nitiere ywaruok moro, sirkal wacho ni ng'anyo ok ni kare, jo-Azimio wacho ni ng'anyo ni wang'e kendo gidhi tim kendo tich ang'wen mane penjo mwapenji. Ng'anyo ni kare koso ok ni kare. Anto nyinga Trevor Ombija, janding'o panga janyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Koro wendo mwan godo kawuono en Prof Alfred omenya. Prof Alfred omenya en jalony e weche mag siasa gi gedo bende winjo sidiang, lakini sani twago mana mbaka mar siasa. Profesa, erokamano kuom miwa sechegi. Erokamano Trevor. Ng'anyo madhi nyime sani ni en kare koso ok en kare, nikech nitiere ji mang'eny mawuoye wachno. En kare koso ok en kare kaka inene? Igeni Trevor, ji nigi paro mopogore opogore e wach mar ng'anyo ni. To king'iyo ng'anyo gi gimomiyo ng'anyo dhi mbele e Kenya, ibo yudo ka ok en wach achiel tu ma wach ng'anyo ni ng'iyo. Mokwongo ne wang'iyo weche mag ngima kendo bei mag cham mag chiemo mano dhi malo kabisa. To bende jatend Azimio Raila Odinga noketo kanyo weche mag ombulu manogo higa mokalo chande, kowacho ni mondo savo yaw, to bas nitie weche moko kanyo mabe nomed e wach ng'anyo no. Kendo king'iyo kawuono wechego duto pod nitie kanyo, to ne gimedo kendo ni onego bed ni pesa ichiwo ni county, nikech jopiny chulo osuru, nitie jok mondike counties kendo tije nitie monego bed ni endelea e county. To sirkal mamalo ok osebet ka chiwo pesa ni counties. Koro king'iyo wach mar ng'anyo ni yudo ka kinde ka kinde weche ma jo-Azimio keto kaka ng'anyo gin weche mopogore opogore. To an kaka nene, ng'anyo nyaka dhi nyime Kenya. En mana weche ma ng'anyone ema bopogre. Nikech mokwongo yo ma sirkal mar Kenya tiye ok en yo mowinjre. Ka wacho gima waluongo ni tribalism, jatend piny oseduoko tribalism. Kanyisi wuod Ombija, e migawo achiel tu mar energy, iyudo ka Dennis Chirchir minister, KenGen wan gi Serem, Kenya Power wan gi Siror, Pipeline wan gi Sang, EPRA wan gi Kipto. Tanyalo kwano ni migepe duto mag sirkal. Magi gik moko winjre otimre Kenya ka. To kata kwang'iyo parliament monego bed ni ema jotendwa ng'iye tije ma sirkal timo kendo nyiso gi kaka onego bed ni gitimo tijego. To jatend piny nosedhi kacha ong'iewo jowa duto te. Koro kaka opposition, kaka Azimio, wabotiyo nade? Magi gik machuno ji ni ji odog kendo kuom jopiny. Maparo ni wach maduong' ma jatend Azimio Raila temo nyiso jatend piny Ruto en ni kata ing'iewo parliamentarians duto te mag Azimio, to jopiny pod bochung' ma ok bi yieni timo gik mok lure gi sheria. To mane momiyo penjo Profesa ni be ng'anyo ni nyalo nyago le